Tim mar Menengai Cream Cheetahs noloyo kombe margi mar adek mag tuke rugby motisni Rugby Super Series bang' loyo tim mar KCB Lions points 18 kuom 10 e finals mano bagi alap ma of UAE grounds. Opich achom ariyo kowuok kuom jatugo Queen Tongo kaachiel gi opich achom achiel kowuok kuom jatugo Levi Hamonga matugo ne tim mar KCB Lions no keto Cheetahs mbele points 6-3. Kapok jotugo dhi yueyo, tim mar Lions no ochako tugo maber bang' jatugo wuok yueyo kendo jatugo Givens Oduor noloyo negi try mokwongo kapok Emmanuel Opondo loyo opich achoma. Felix Odhiambo noloyo kowuok e kona mano omiyo tim mar Cheetahs bedo mbele points 11-10. Ibrahim Ayo noloyo try mar ariyo ne tim mar Cheetahs kapok Abukuse medo points 2 mano omiyo giloch. Tim mar Kabra Sugar Buffaloes no otike thuolo mar adek ka tim mar Fiber Mobile Rhinos no otike thuolo mogik. No pica.